Ero kamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV otieno mara tich ariyo odiechieng' ma wakelo nie weche manyien mag duol. Kopogore kod weche manyien mag duol, bende wabiro bedo kod twak achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, kendo wadhi nyime mondo mi ing'e mathoth ahinya mosetimore odiechieng' kaka nosechake thuolo mokalo. Odiechieng' ka odiechieng' wamedo dhi nyime mar neno ni chenro obedo kare. Nyakora mogi sechegi wan kod weche mathoth ahinya ma otenore kod gigo matimore chakre ne pinyru, weche mag penj, weche mag ng'iyo ni to gin ang'o gini mowinjo bed ni keto mbele chenro mag dongruok mar piny. Ka bende wadhi bedo kod twak kod wendo marwa mabiro bedo godo e wach mar ng'iyo ni e kinde ni ma oganda luo koro odong' bang' tho mar Raila Amolo Odinga. Penjo en ni owinjo bed ni oganda ng'iyo wach mar kingpin ahinya koso owinjo bed ni ng'iyo dongruok minyalo ywa kowuok e sirikal. Mane penjo mwadhi bedo godo nyakora mogi, kama dhi bedo kod jalony weche mag uchumi Hesbon Omolo. Wadhi bedo kode achiel kachiel kendo mondo wago kode mbaka e duol ma kawuono ni to owinjo bed ni oganda keto maine weche mag manyo ni to en ng'a mabiro bedo kingpin, koso oganda koro ng'e ni to gin okenge mage, riekni mage, lony mage kod jomage mowinjo bed ni tiyo godo e ywayo machiegni dongruok kowuok e piny owacho. Mokwongo nyakwara mogi, wayud thund weche. Ka penj mar KCSE odonjo odiechienge mar ariyo, apedha otim ne jotem kwalo penjno kendo simbe 17 ojuk go jopuonjre ka moko kuom jochung' ne penj bende omaki. He's been sentenced to 40 years imprisonment, and I think that was fair, as much as we felt so much pain and we're still traumatized by the circumstances surrounding our mom's death. Dichuo moro ma jahigni 55 otwe e jela higni 40 kuom ne wang'o ma onego min ode. We are going to convene the organs of the union so that we can reconsider. However, the ministry should apologize to us for calling us confused. Ng'anyo mar jotije mbalariany igeno ni nyalo rumo bang' komiti mar od bura mar somo donjore kendo bago twak kod riwruoge maggi. Machiegni nyakora mogi, wachako weche manyien mag duol otieno masani. Yiena mondo mi anyisi ni jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Bed thuolo matudori kodwa namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. E odiechieng' mar ariyo mar penj mar KCSE, obila omako simbe ong'we yamo maromo 17 e kuonde timo penj mopogore opogore pacho ka kapod imedo keto kenge mag geng'o kuo mar penjno. Jafwambo marwa Chris Owino chakonwa weche manyien mag duol ka oleronwa midhiero ma okwako chenro madhi nyime e weche mag penj. E odiechieng' mar ariyo mar penj maduong' ma joklas 12 KCSE, rumbi mag kuo penj odhi nyime kod umo chenro makamano. Kuonde chung' od bura ma Sako kod Moyale e kaunti ma Marsabit, simbe 17 mag ong'we yamo ne ong'wan kowuok kuom jopuonjre. Simbe makamago ne ochwal ne apisas mag okwach kich madhi nyime kod timo nonro kaachiel kod chwalo wach makamano jatend weche mag somo e sub-kaunti ma Moyale. Ka oloso ewi wachno, jata tije maduong' mar bad migawo mochung' ne puodho rang'iny mar somo pacho kae Profesa Charles Ong'ondo ose okang' mar jopuonjre dhi kod sime e kuondegi mag timo penj. Whatever frisking you do, some people still sneak them in somehow, and that is not right to do. The second thing is to watch out for non-authorized personnel within the compound. When we see them, naturally, we are always suspicious about what they are doing in those schools. Profesa Ong'ondo mane loso kinde yawo kontena mar kano penj e apis jatend obila e kaunti ma Kakamega ogolo siem mager kapino e joma ibiro yudo kod ketho madhi ataro kod chike matayo penj. And I normally tell the center managers and supervisors, you may not be aware what the children have planned in advance. So please always make sure that we watch out over those three things: collusion, the phone, and also the people who are not authorized to be in school. E komachielo, obila dhi nyime kod timo nonro bang' japuonjre moro mar skund sekondar ma St. Philip's Day rem dhi timo penj mare mokwongo bang' jomoko ng'ere ndhiye kendo lal kode. Japuonjre no mayangre ka Philip Mudhi
wachore ne wuok dala gi chieng' wuok tich maidore e gwenge mag Kinyekine kendo ikore madhi timo penj. Mimi mtoto wangu aliamka asubuhi kama kawaida, akanjitayarisha kwenda kufanya mtihani. Ndio nikapigiwa simu kutoka shule, nikaulizwa kwani aendi kufanya mtihani. Nikasema alitoka nyumbani 5, nikaambiwa hajafika. Nikachukua hatua nikaenda huko shule, nikahakikisha hayuko, nikachukua hatua nikaenda police station. Mudhi bang'e ne okwanye gwenge mag Makuyu e kaunti ma Murang'a kod jal machunye ler. Alipotelea hapo kwa njia. Before hata afike kwa rami, alipotelea kwa njia hapo. Yeye alijisikia akiwa Makuyu kama ajielewi vizuri. Yeye anakumbuka tu vile alijipata kwa kichaka, aliamka akajipata kwa kichaka, hana viatu za shule, hana shati za shule, kila kitu yake ya shule ilikuwa imeenda. Mageti mrekine ma obila dhi nyime kod timo nonro ewi wach makamano. Chris Owino, Ramogi TV. Kapod wane motere kod weche mag somo en ng'anyo mar riwruoge jotich kod jopuonj mag mbalariany nyalo rumo sa asaya bang' komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo donjo kendo bago twak kod riwruogego. Migawo mar somo kaachiel kod migawo mar omenda ewi chulo gowi maromo bilion 7.9 e kidienje ariyo. Kaka Judith Omondi lero, bang' twak kuom mahawo seche 3, riwruoge mag mbalariany oyie mar bedo kod migawo mar somo piny ewi kaka idho chulgi omenda go kapok giyango rumo mar ng'anyo margi. En romo mar komiti mar somo e od bura mane okelo kanyakla telo mar riwruoge mag mbalariany, migawo mar somo kaachiel kod migawo mar omenda ewi ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany ma osebedo kadhi nyime kuom koro ndalo 47. E burani, jagoro maduong' mar riwruok mar UASU mane twak kelo riwruogegi onyono piny ni ok onyal go bade piny ewi paro mane osegol kod jokanyo mag riwruogegi ni nyaka chulgi gowi duto e wang'e mano bilion 7.9. When this offer was made to us, I convened organs of the union, that is NEC and NDC, and they objected to this offer by voting overwhelmingly for no. Jatelo mar migawo mar omenda kod somo kata kamano oyango ni sirikal onge kod omenda ma inyalo chul duto kama nitie, ginyalo mana chulo e kidienje ariyo, bilion 3.8 e kidieny ma okwongo ma ichano manye bajet mabalang' ka modong' to ibiro chule hik omenda mar 2026-2027. Total, the figure is half of 7.76 billion, which is 3.85, I guess, billion. So we had offered to pay 2.16. Now the balance we have already committed that we will add to the 2.16 to make it 50% of the outstanding amount. We've not waited. We have not delayed. We have worked together overnight to ensure that this matter is resolved, and we can't be faulted for delay, because when you rely on constitutional officers that are mandated to give you advice, you have to refer to them. It's just like if I said I'm going to pay 7.9 billion before I talk to Treasury. Ka bang' yuarruok ma yuayi, jagoro mar UASU Constantine Wasonga ogo bade piny kata kamano ni nyaka ketie ler ni omenda ni donji e bengi mag jotije mag mbalariany tich adi. Dancing on the street for 2 months, they cannot go without money. Yeah. Let's hear from national. Let our members not go without. Let's hear from national. For the sake of the children and students of this country, we are going to convene the organs of the union so that we can reconsider. However, the ministry should apologize to us for calling us confused and that we should go back to class. Burani orumo gi riwruogegi wuok kendo dhi e log tich mar migawo mar somo mar tieko twak margi ka sani to koro irito ni gilando winjruok karang'o, winjruok madhi neno ni ng'anyo rumo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kodhi nyime nyako Ramogi wayudo ni kwan ji ma owito ngimagi e sienyruok mar lowo ma Elgeyo Marakwet chopo ji 34 ma en bang' ringre mamoko 2 oyudi e alworano mane masira otimore. Ringre mamoko luoro nitie ni oum kod chuodho ka anyuola mapok oyudo jogegi to pod rito e alworano ma gichich ni ringre anyuolagi nitie kendo moki. Gie sani
Sirikal dhi nyime kod chiwo chiemo kaachiel kod daro jogo ma ojot e kuonde ma luoro nitie ne nyalo sienyore. Naomba serikali wanisaidie kusomesha huyu kijana mwenye alikuwa shule ya KMTC. Nimepoteza huyu wa university. Wacha tu naomba serikali awasaidie. Na mpaka saa hizi hajaonekana. Watoto yangu amechukuliwa na maji yote, sina baki na mzee. Na hakuna kitu yeyote, na hakuna kitu nyumbani. Na sisi tu ndio na kaifu tu. Watu wangetolewa waende sehemu ya juu, alafu upande wa hanging file yote ikuwe conservation area, waweke tu miti blue gum yote. I think hatutakuwa na shida tena. Dichuo majagni 55 manowang'o jaode ma ochwe otho koro e okum kata omi kum mar twech kuom higni 40 e jela. Robert wacho ni ne onego jaode Amy Chepkoech Mitei tarik 7 dwe mar 10 higa 2020 e boma ma Kobel e kar chung' od bura ma Konoin mayudore e kaunti ma Bomet. Ma ne en bang' ywaruok mag udi bedo kama ne ochwe wang'o jaode kod petrol. I'm the daughter of the deceased and the daughter of the accused. Today the matter was coming up for sentencing, and the sentencing has been made, and I think the ruling was fair on the years of imprisonment. He's been sentenced to 40 years imprisonment, and I think that was fair, as much as we felt so much pain and we're still traumatized by the circumstances surrounding our mom's death. I think the ruling was fair enough. Yeah. I'm the sister to the deceased, and we really thank God for today. The sentencing has been passed, and the ruling, it was given 40 years, and I think that is fair for us. It's been a tough period, 5 years. It's been long, draining, both emotionally, financially, especially for the kids, and we really thank God, because today, I think this has been the end of our coming and going back. At times from like 2020, we've been coming for the last 5 years to the court. At times the court bounces, but today we thank God because the ruling has been passed. We are really appreciative. Duol mochung' ne nono tije bar migao mar obila e pacho kae POA koro osechako timo nonro ewi tho mar Achij Maundu ma obila yango ni nyocha okawo ngimane juma mokalo e yor deruok e tesend obila ma Kisumu Central. Kelvin Oduor ma ong'ere kod nying mar oledhi ni Kevo, obila wacho ni ne odere kod tol tich abich mokalo e baf mar karo ang'ech e tesend obila no ma Kisumu. Jatenda IPOA e alwora ma Nyanza Paul Murkomen wacho ni obila ma ne nitiere e tich kane jalo tho osendiko dhogi kod IPOA kaluwore gi nonro madhi mbele gi kindeni. Omedo ni girito ripot mar bero ma bende biro konyo fwenyo gima ne onege. And on the morning of Friday, he was found at the bathroom hanging. So immediately we were able to send a rapid response team to the station. The team was able to process the scene, and before moving the body to Jaramogi Oginga Odinga referral morgue. The investigations is ongoing, and in due course, we are going to do a post-mortem to assist us in concluding the case, as in to confirm whether it was a case of suicide or there was malice. So, as at now, all statements have been taken from the police, and we are looking forward to more
maybe from the relatives. But apparently, from the information we got is that the deceased did not have any identification documents with him. Neither are the relatives known. So, but we are working on it to search for the relatives of that gentleman. Nakoro mugi chan kod achiedho nade mathoth pod okwako kwan malo mag jogo mani kod ng'ol e kaunti ma Migori ka thoth gi ywak ni piny owacho osejwang'ogi. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler ewi nyawo manitiere kod ka menyo ratich ji mani kod ng'ol kod okenge mar riwruoge ma ok mag sirikal osekawo mar reso midhierono. Kata bed ni piny owacho osebedo kod chenro mopogopoge mag jolo jogo mong'ol, pod nitiere kwan jogo mong'ol mok nyalo chenrogi mag piny owacho nikech midhieche magikale. Rem mar jogo mong'ol yudo jol ma ichiwo kod piny owacho osebedi kod midhieche mathoth ma oting'o pek e yudo bok mayango kaka jogo modak kod ng'ol, ma bende ong'ere kaka disability certificate ka kuom duolno ma National Disability Council. Nitiere kwan mag jogo modak kod ng'ol mathoth ma odak e ngima mar chan. Gionge kod kuonde dak malong'o kaka mar yudo gago bende ok osebedo mayot ka kod giywak ni piny owacho koro osejwang'ogi. Seche moko Nyasaye omiyowa nyithindo wan be, kata kaka inyalo puonjo nyathi nyalo bedo maonge, samoro kalo to onge kaka inyalo timo. Ng'o marwa kaka jomodak gi ng'ol wan gi nweng'o mathin. Akelo bo majingi 83 ma en muofu ng'ol moyudo chakre tinne en achiel kuom jogo mong'ol moko osebedo ka yudo kony ma ichiwo kod piny owacho ma oting'o omenda ma ichiwo ne jogo mang'awo. Wuonde ka gidhiyo ndika to giwuonde ok gidwa ndika. Chunye ko notho. Kipenje malong'o biro nyisi ni kodhi kata e chiro nitie jomoko ma sani koro riembe ma en otiyo gi dhulu mar ni jomoko sani osejogo. Akelo ndagwego mag otho e sub-county ma Nyatike yudo gago mana ka okalo e yor kwecho. An gi thagruok ma kapok omiyo ng'ama miye chiemo ng'onge. Sebedo ka seche moko wakelo ne chiemo, kotuo gocho na wanyalo tere osiptal, wang'iyo ne gik matindo tindo. To kwasetemo luwo kata weche mag disable go, jaduong' pok oyudo kony moro amora ir sirikal. Kit ot ma odakie, gige nindo ma entiere godo kod mamoko nyiso kit chan mapek ma en kaachiel kod familia mare koro gidakie. Kar nindo odeno state mineno kata gik nindo onge go malong'o. Nyithinde ariyo machielo en jaged adek ema osebedo ka lewo sikul mondo koro mak bade ka odhi kwecho e chirono motho. Kupona dhi chiemo ng'ama chunye ler ojuko na chamo miya kama amiya. Nyithindo ariyo ma nyiri gi ma seche moko lewo ne skul mondo oter jaduong' kodhi kwecho. Kony moro amora ma sirikal miye onge. Kako chiemo du chiemo mane lwetwa. Samoro bende msamaria mwema moa mabor konene kako chalono nyalo konye. Familia mar wachne gisetemo kata mondo koro yudi obok kata certificate mar jogo modak kod ng'ol. Kata kamano higni osekalo kubokni koro pok oyudo. Koro fise mag jomong'ol wasichiedhe kod makata anane asechiwore ma asedhi kod Nyatike mokore mudi bich ka joka disability asedhiye. Moko kuom oganda korego moko mago mag piny owacho ma oting'o Lawi Jako Foundation ema osebedo ka chiwo ne kony matin tin. E okang' man ni jogo ma odak kod ng'ol ojorore gin giwegi, jogo mong'ol mowuok e wuodno mar Kachieng' e sub-county ma Nyatike ka ojolgi kod Lawi Jako Foundation oloso riwruok margi, riwruok ma gigeno tiyo godo e ting'o ngimagi malo. Geno ni mondo wabed gi table banking mwatimo kendo wakawo pesa wagi twatere e bank to wagolo wachakwa wanwang'o konyruok. To ne waonge gi mbele wala nyuma, koro ne wang'iyo ni pesa matin mwanyalo chako ma wanyalo chokono ema nyalo konyowa. Ne wawacho ni ka warejista ni group ma gibedo gimoro achiel to ne nyalo konyo. Mane sani bende pod wachano mar mondo mi warejista gi ng'ato ka ng'ato obed gi disability card mare. Jogo modak kod ng'ol ywak ni gisebedo ka ojwang'gi kod piny owacho kuom kinde malach. Kata mana jotelo moyier bende koro ok dewgi. Jalup jakomruogno mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori Simon Mino wach ni jomong'ol mathoth onge kata kod obo kata certificate mar jogo modak kod ng'ol ma ichiwo kod National Disability Council. Most of the people have not registered with the council. What I mean is that they don't have that certificate. Now it is incumbent upon the leadership. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Erokamano nyakora mogi kumedo kete Ramogi TV dakika 18 bang' saa achiel. Weche manyien mag duol nyakora mogi neno ka ote medo donjo ka kendo ji medo ndiko eyo mathoth ahinya. George Rio nade Rio maber mano Kevin Omondi mare yala wacho ni malera yala maranyiko Ramogi lera ahinya kothe ma omako piny. Wacho ni mosni Archbishop Morris Adongo. Makamu wacho ni mosna expert ma baba nowe serikal kaka mbari gi wandai nyisgi ni development dhi mbele maber, gima odong' en mana empowerment, pesa ufuko gi mogo e mesa. Mano e gima owinjo bed ni gitimo sani kaluo mondo piny obed gi geno maduong' ahinya. Erokamano nya makamu in bende. Wilberforce Otieno mano wuod North Kanyamka gong'isa ni the best way to kill a society is by killing education. Niyo mayot mar nego ganda en koneg weche mag somo. Wacho ni lit ahinya ka lecturers ok nyal yudo pok margi, kendo bende weche winjo bed ni keto makare mondo ng'anyo mosebetie orum. Mosna Liz Otieno Nyarogenya kod jo North Kanyamka go wuod duto te. Erokamano kao mos. Aya, ji mathoth medo ndiko nyakwara mogi thuolo ma detama mar mondo mi asom gite, kata kamano yiena mondo akaw yweyo gi kanyo to kaduogo pod wan gi mamoko ma nitie ka eka bang'e to wang'no bet kod twak. Ma en duol, kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bona ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni nice. Si nice na Nice Extra Premium. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jatelo, winjane jatelo Sanju. Ya urinoro mugmasira mara payaka uono. What? Bisani in City Hospital. Gimane kama teka hinya. Rakesh ni tima ngoka. Mana nikech en an ka ipoka chiemo maber. To en owinjo mit mar samosa mare kacha. Kare onge wach. We anadhi monda miye chwat. Kiki yegi maracho tim joda laktara kwai. Ene gimora mora kuoma. Egi maracho tim rene tan beda biro tho. Laktar. Machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag duol. Sirikal biro chulo gope duto mag jopur kod kembe rego sukari machiegni ni. Ma en kaluwore gi jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe koloso gi jokanyo mag riwruok jopur mag niang' ma pacho ka bod mar sukari kod jochung' mag weche kembe sukari 4 manoket e lwet ji giwegi. Jatend migawo no lero ni tieko chulo gope mag jotich en gino ma gimiyo thuolo mokwongo e bwo telo mare. Bende owacho ni thoth jotich mane tiyo e kembe rego niang' ibiro duoki tich gi kembe masani tayo riwruogego ka jogo mosechopo hik dhi e rutaya to idhi mi thuolo mar dhi e rutaya. We are experiencing people who are interfering with the demarcated areas in terms of sugar harvesting. And I know that the sugar board has given instructions regarding the operationalization and how the sugar mills are going to relate to each other. Importantly, on the issue of weighbridges, only the chief executive of the sugar board can give instructions on those weighbridges. So let's not have anybody else giving any instructions about these weighbridges, because I hear that there is some confusion regarding who says where it is to be put. Then another one comes, it is removed. Somebody else comes, another one is put. Toa hii, rudisha hii. Jokanyo e sekta mar wuotho jiwo jogo mariembo mondo oti kod nyamburko kod gige wuoth mamoko motegno kendo mang'iyo lony manyasani. Kagiloso e kaunti ma Kilifi e kinde romo mane otagi jatatije mar kambi mar taksi mag mbui Wigo Anthony Masharia, jokanyogo owinjore ni gibiro neno ni customer mage ok ojuog nengo manyalo kata mamalo mar wuoth. Kambi mar Wigo omedo puoyo kenge ma oseketi e tiyo gi lony manyasani e keto wuoth obed mayot ne jopiny. Muhimu wa sisi pia kuwa hapa na kampuni yetu ya Wigo ni kwamba wageni ama wenyeji ambao wamekuwa kwa mara wakilipishwa bei ambazo haziambatani na mfumo fulani ama hazifuati kanuni fulani, wanaweza pata afueni wakiitisha ama kuagiza ama kupanga safari yao na Wigo ili kupata bei ambazo zitawafaa. Na haya malalamishi yote ambao kwamba yanafika kwenye ofisi yangu, lau kama watu wanaweza kubaliana kufanya kazi online, basi hizi shida zote zinaweza kuwa zimeisha. Kwa sababu online ina faida nyingi sana. Kitu cha kwanza,
tunaweza tukasema ukitumia online mambo ya usalama hayana hatihati. Hiyo ni 100%. Na pia inasaidia wageni wetu kuwa na usalama wa wale watu madriver wanaowabeba kutuletea mahotelini. Madriver huwa pia wanajulikana majina yao ni wa wapi. Kwa hivyo wakati anabeba mgeni ana uhakika wa safety yake. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get thank you, Lord. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. ene gimoro mora kuoma e gima racho timre ne tan bede biro tho laktar. Machini kuna mogi uranjo weche mag tuke jotuko moda kod ng'ol e piem mar kwang' gi yie midendo ni Para-Rowing Mombasa onyiso geno margi mar goyo kang' e piem makamano bang' piny owacho e bwo migawo mar tuke chwalonegi yiedhi mag piem moyiedhi ka giloso e dho wath ma La Marina Mtwapa. Jotugo e tim mar Full Circle Para-Rowing Club koni achiel kuom midhiero magisebedo ka gikale en onge mar yie moyiedhi magi nyalo dhi godo e piem. Gikoni en geno margi ni okang' ma piny owacho kawo mar miyogi sir koro biro lombo jogo modak kod ng'ol kata joma ong'ol e piem makamago kendo sumo kit jotugo achiel kende kadho wadh nam chumbi midendo ni Asia Mohamed ma osebedo ka piem e pinje maoko. Kiingia isiwe mali kwamba tunasubiriana mmoja baada ya mmoja kuingia kwa maji. So tunastahili tukiingia kama ni PR1, 2 na 3 wanaingia, wote wanafanya zoezi kwa wakati unaofaa kwa masaa sahihi ili watoke wakiwa wakati mzuri. Tunashukuru KNPC, through KNPC Federation tumeng'ang'aniwa, at least sasa tumepata boat. Kwa sababu hatukukuwa na boats, enough boats. Tuna start na swimming
then after sometimes watu wana disappear cause hatuna boats zile za kutrain nazo zile the right boats for persons with disabilities. Tunashukuru sana the Ministry of Sports, Creative Economy and Youth kwa kutufadhili ili kuendeleza hii michezo, na hili boti ni brand new boat, kampuni ya Swift ambayo inatumika na mataifa makubwa duniani. Kwa hiyo tunatumai itasaidia sana. Mchezo wetu kwa kitu cha kipaumbele kwa tunapatiana kinaitwa safety. Kitu cha kwanza kama wana rowing tumeanza miaka ya nyuma, lakini hatujai kuwa na kisa kama kile ambacho kilifanyika, kwa sababu sisi kwa tunaweka safety kwanza. Club mar PSG omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe tuke mag UEFA Champions League bang' tuke adek ka otieno ma kawuono gibiro rakore kod club mar Bayern Munich e tugo mabiro bedo mapek. Ett litet ögonblick. Kan du blockera lite på det du... Det var långt. Pero kamano nyakwara mogi giko mar weche manyien mag duol ka waduogo ka mana bang' nyiriri machuok kende to wabedo kod twak kod FCPA Hesbon Omolo ma wadhi godo mbaka ni to en wach mar manyo kingpin mar oganda daluo koso dongruok mane munyo bed ni keto mokwongo, to ere kaka weche ariyo nyalo tudore bende jiwo dongruok kata kaka ere manyalo thiro nyawadgi e kinde ma oganda jokanyanam temo keto kata laore gaore maber e piny owacho masani. E thuolo duto te jaloko mara obedo Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati, warumo kendo kod wuok kama na bang' nyiri machuok kende e twak mar duol e lo Trevor Ombija. Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Msafara unaanza tarehe 5 kule Gambogi na kuelekea Majengo, Mbale, Chavakali, Sigalagala, Haega, Lurambi, kambi ya Mwanza, Malava, Butali na kumalizia Matete. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai.
seche mokagomo na tiri ndala imos babana Batimaya kalionge Samora bedo pinyi dendara Autoke na kaja neko endara Monde yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe duto erur kamano. Jatelo, winjane jatelo Sanju. Yaudinoro mugmasira mara paka uono. What? Bisanian City Hospital. Gimana kama teka hinya. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda bilionwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kod gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi na singo ni twak marwa biro betie ka koro ni wadani wachak twak achiel kachiel an Kailo Trevor Umbija ma en twak mar duol kama bende wagoe mbaka kendo ipimo piny iywayo futi ne to piny tutne nyalo bedo mar chal nade ka jolony mani kod paro maliwe kidienje mopogore opogore gi lony mopogore opogore wabedo go kinde ka kinde mar ng'ado rieko ni to kaka oganda ginang'o gini manyaka tim mar neno ni dongruok obetie. Nyakwa Ramogi, bang' tho mar Raila Odinga kata nindo mar Raila Odinga tarik 15 dwe mar 10 2025 kendo ik mare tarik 19 2025 dwe mar 10 penjo osebedo kanitie mathoth ahinya kama oganda orieye. E twak ka twak nitiere kidienje ma wachore ni dwaro ni mondo koro kaw telo mar oganda kata poro wach ni to en ng'a ma owinjo bed ni rwako wuor mar Raila Odinga e telo ne oganda. To bende penjo machielo en ni mae gima owinjo bed ni ikete maino koso owinjo bed ni koro ing'iyo ni to gin olemo mage manie sirikal minyalo pon e thuolo ni. Adwa ni mondo wabed kod twak kod FCPA Hesbon Omolo ma wan go ka en jalony e weche mag uchumi. Penjo maduong' en ni wach kingpin koso dongruok mane mowinjo bed ni miyo pek to owinjo bed ni momi pek no itimi okenge mage ma ok nyal biro kelo ywak gi mudo lak ne oganda e kinde mabiro. Machiegni ahinya twak marwa odhiambo ma kawuono FCPA Hesbon Omolo achiel kachiel kiwuok Mombasa ka otudore kod yor mbui mondo igoe kod jopiny mbaka ka bende wang'ado rieko kata ing'ado rieko ne oganda e wi gik matimore sani. Ka uturo mar moso nyikwa Ramogi ajwang' kendo machiegni ahinya duol an Kailo Trevor Umbija. Mos FCPA chal ka gima duondi okwinjre yo makare inyalo ng'iyo nwane ni to kanyendo ang'o manyalo bet ni ng'ikruok mane manitie mondo wawinj duondi e yo maliw nikech oganda rito mondo winjie duondi e yo machiel kachiel. Nyakwa Ramogi ma en FCPA Hesbon Omolo mwadani wago godo mbaka duondi obedo kod ng'ikruok matin kaluwore kod chal mar waya ma itudo kowuok Mombasa nyaka ka chal ni olwenda moro odwa ng'ado lithe moro achiel koro ni koseikore yo makare to wabiro twak kode mondo wago kode mbaka matut ahinya. Nyakwa Ramogi penjo osebetie
Man kaka oganda sama fuok oneno to imanyo kaka inyalo bug kata inyalo din fuok makamano. To kendo e oganda Luo bende mano otimore bang' nindo mar Raila Amolo Odinga. Kendo penjo osebedo mathoth ahinya ni to gin ang'o gini ma oganda timo mapiyo mar neno ni dongruok manochaki omedo betie piny Luo, ka okenge bende omed keti mar neno ni duond oganda Luo obedo makare. FCPA gino ni ja midusa marwa osetudo waya mane olwendo ng'ado lithe moro matin kendo koro inyalo winjore yo makare machiegni ahinya twak mar duolan ka ilo Tego Mbija. Akiani kori winja maber? Awinji maber. Yes, erokamano. Akawo thuolo ni makende mar moso nyikwara Mogajwang' kamoro amora ma gintie ni oimore. Ang'eyo ni ok osebedo maber kodwa kaka onagi kaluwore gi tho kata nindo mar moluor migosi Raila Amolo Odinga mosebedo kaka jatendwa kuom higni mang'eny. Omiyo ang'eyo ni pod wan gi kuyo kaka onagi to kendo kaka jo Kenya to kata kaka jo Afrika gi piny mangima kuom lalo jatelo marahuma machalo migosi Raila Amolo Odinga. Omiyo kopogore gi mano amor twak gi nyikwara Mogajwang' midhiambo makawuono. Erokamano ahinya Bati. Ka wadhi mana mapiyo penjo en ni Kingpin koso dongruok? Gima duong' en ni Kingpin koso dongruok king'iye matut gigi otenore machiegni. Nikech mondo mi ibed jatelo ma wanyalo luongo ni Kingpin, onego bed ni Kingpin en jatelo mane? En jatelo ma waduto wagore kuome, ochalo tiep. Mondo ibed otiep ma dhano gore kuome, nyaka bed ni in gi otekuni moro mamiyo inyalo chiwo wang' yo kata inyalo nyiso oganda kuma onego gidhiye kendo ginyalo winji e yo matut nikech itayogi e yo makare e weche ahinya ang'wen motegno. Mokwongo e weche mag dongruok. Omiyo Kingpin koso dongruok anyalo wacho ni onego gibed motenore ahinya ka Kingpin watiyogo e ranyisi kata e yo mowinjore. Bende ditel ne jopiny e yore dongruok, tiende ni telo mari en ma jopiny nene ber. Mano mokwongo. Mar ariyo, be in gi gima jasungu luongo ni strategic convening power. Tiende ni inyalo riwo paro ka gi kacha mineni to ere kaka wanyalo ywayo omenda e yore mag dongruok mwatude gi dhoudi mamoko ma wakel dongruok pacho. Mano quality kata karakta manyaka ibedgo. To mar adek, be inyalo bedo ng'ama iluongo ni cultural and moral anchor. Onagi jaluo kitgi gi timbegi. Be ing'eyo timbewa? Be inyalo neno ni timbewago waluwogo e yo makare? To ka nitie monego waloki nikech weche manyasani, be inyalo tudri gi migepe manitiere ma waketo kaka oganda. Kaluwore obed gi Luo Council of Elders manyalo tayo wechewa kaka watayo kaka joka ng'ato mondo mi kik wiwa wil gi gundwa gi kumwae. To mar ang'wen, bende in kaka jatel, be in gi kido ma ka ji ong'iyo kogora meny to chalo jatelo makare. Are you auditable gi dho ngere? Koso in jatelo ma kowacho tiwacho makati wacho mana mok ni kare tidwa ni dhano lu. Omiyo e kaka dwa frame ni dongruok ema biro determine ng'ama bedo Kingpin. Omiyo kidwaro bedo Kingpin kata kidwa telo ne oganda Luo e kinde madhi mbele ka, nyaka bed ni igori tarubin kaeto ineno ni pachi gi gigo duto mitemo chwalo kind oganda gin makelo dongruok kendo ting'o oganda malo. So anyalo kete kaka wacheno ni jagono mwadwa yiero kaka Kingpin, are you auditable? Mano namba achiel. Ok nene ni nyayieri to be in jatelo ma binyal ng'i toke koni jatelo ni to tayo wayo maber. Be in gi influence makare manyalo miyo opportunities kata mana gigo madwa olemo madwa pon mi wacho ka dwa pon. Mar adek, be inyalo bedo protector kata jagono manyalo geng'onwa ka yembe moko biro e kindwa mondo mi kik wabed ni wakwamo kaka oganda. To mar adek, be inyalo gero oganda mondo mi wawuoge akere keke ma wantiere ni wadonj weche mag dongruok.
mage ranyisi mabiro miyo jagono mabiro telo no kako nagi bedo jatelo ma jopiny omorgo kendo matimo dwach jopiny. FCPA king'iyo mos samoro siasa kata temo mar manyo ni to en ng'ama nyalo bedo kod mbi manyalo bedo inga kata okumba ne oganda nyalo bet ni omako mach kendo kanyo e kama ji temo ng'iyo ahinya ni ng'ama koro dwa bedo tiep e piny oganda luo. Tiwacho ni ma en jal mowinjo bed ni king'iyo ling'any mare weche mag dongruok nyaka bed ni en ng'at ma inyalo lu tonde weche mag dongruok gi kaka osekonyo oganda. Sani pod ma onge gi kinde ni to king'iyo weche mag mbaka magore ni chal ka gima igedruok ni to en ng'ama nyalo dipo ni ka opo ni oganda ochuo wigi e manyo ng'ama nyalo bedo jaduond kata duondgi gi thuolo ni ma wigi owil ni nitiere kuond moko minyalo timie dongruok gi sani kata kapok oyud ng'ani ma nyalo keto oganda kama chalo nade. Onyalo keto oganda kama ok ber nikech wan kako nagi wan neno jotelo ma bende temo ting'o wigi malo ka dwaro ni mondo mi thuolo bed margi mar tayo oganda. Jagono mabiro telo ne oganda luo ok bi wuok oko ka wacho na dwa bedo kingpin. Oyo kisomo muma mar chakruok nitie wuoyi matin maniluongo ni Joseph nochaye go wetege nikech wuon mare nohere mane gikae magidhi giuse manochopo Misri. To kisomo sigand Joseph matut tibiro yudo qualities kata kido moko motegno abiriyo manyaka wayude jagono mabiro telonwa kech muma puonjowa gik moko matut. Namba 1 iluongo ni integrity even in adversity. Tiende ni be in jagono makata ka weche tek manade to in gi kido moro ma ok nyal keto to ni ti jago machal nade. Joseph kane weche tek ma chi Potifa no biro ire ni mondo ginenre no dagi. Mano principle mano nyalo timo gino ma ng'amo ng'e ni no timo ne onge kech ne gin mana ji ariyo to no dagi. Mano quality mwadwaro kuom jatelo mabiro kawo kuom Raila Amolo Odinga. Namba 1. Mar ariyo nitie gimiluongo ni resilience and emotional maturity. In jatelo machal nade. Pod adok mane buk mar chakruok kama Joseph sigand Joseph ni kato bedo ni owete Joseph notimo ne marach manouse kucho ne ok obedo gi chwang manomiyo mone konyogi kane weche tek ka kech kayogi ne obedo gimiluongo ni emotional strength gi forgiveness mane pod orwakogi ka gibiro manyo chiemo Misri. Mano is a quality madwaro ir jatelo. Tiene en jatelo manyalo riwo oganda makata ichwanye to kokun makoro in ok odwa neni. Mar adek be in gi were kata wisdom minyalo neno mbele. Jatelo maber nyaka be ni neno maber kuma jothurgi onego dhiye. Mane momiyo ikisomo sigand Joseph noloko lek ne Farao mowacho ni nitiere higni 14 ka magalagala. Abiro mokwongo ma cham ng'eny, abiro maluwe ma kech ng'eny. Wageruru kama ibiro deche ma ibikane cham. Omiyo wadwaro jatelo man gi wisdom manyalo neno mbele ni to ere gima jothurgi biro yudo dwaro mbele kacha. Mano quality number 3. Mar 4 administrative competence. Be incompetent e yor tiji ko mi kata migao ni telne titelo ne yo machal nade. Joseph notelo ne pogo mwandu gi chiemo e dala mar Misri ma onge ng'ama ne koso chiemo kendo ne gikonyo nyaka wasumbni nyaka jogo manoa kuonde mamoko manoting'o piny mar Misri e migao mamalo ma pinje manoluore noluore nikech administrative competence. Mar 5 faith and divine favor. Jatelo mabiro telo nyaka Nyasaye wale ema biro mi were mibiro telo nego ji. Mane momiyo nyaka ibed jatelo mabolore, nyaka ibed jatelo ma ong'eyo ni to ere kaka datel ne jowa makare. Moko ditami kaka dhano, Nyasaye mabiro mi were no. Mar 6 forgiveness and reconciliation. Be in jatelo manyalo dok chien ma wene jo miparo no chwanyi miriw kit oganda mopogore opogore mondo gibed gimoro achiel. Mano en were ma Nyasaye manyalo mi mondo mi bed gi kido
mabed oganda jalno mariwo ji ma ok pog ji, bed ni gichwanyi, bed ni ichwanyogi, tinyalo riwogi. To mogik en cultural intelligence. Be ing'eyo luwo kitgi gi timbegi mamiyo inyalo rito culture mar jogi, mamiyo kwanywandre kaka oganda e dhoudi ka dhoudi. Be ing'e history marwa kaka nineno Amolo wuod oganda ne kochako pimo ni dhot ka dhot, to ng'eyo ni ka en dhod Rachuonyo ka to ng'e ni waa kanye, ing'e gundi nyaka ka jok midog chien kuma noa e Sudan. Kisomo Muma, Joseph nong'eyo customs kata timbe jo Misri, kendo kata nong'eyo timbe jo Misri, to wiye nokowil gi kuma noaye ni en Ja-Ibrania. So Hebrew identity mare nokowito kata obedo ni en Kamusumbni kuma notien. Mano nomiyo oriwo oganda gi oganda mamoko. Ka ok in sensitive to cultural issues mag oganda moko, dhi Kalibamba miwuogo motegno mondo mi riwgi mondo mi gikony riwo paro gi nywako ne weche dongruok bedo matek. Omiyo giga biro makwanogo e qualities ma danyis ni kwa Ramogi ni none jogo mating'o duondgi ni dwa telogi. Ibiro nenogi kamoro jogo madwaro telo bok miwuok kata oko piny ong'e kaka nyiedhogi. Thuondi ne wuok awuoka bok wuok no dwa bedo thuon. Timbegi gi gik mitimo gi kaka riwo oganda ema biro ting'i malo e wi oganda duto ma jiko ni mae te moromo. Kamano bati. Erokamano FCPA weche kendo twagni medo nyosore, omedo bedo mamit mana kaka wamedo dhi mbele. Penjo ni nitiere oganda ma gi sani nitiere ei sirikal, nikech iwacho ni owinjo bed ni inyalo bed jaduol kata jal mani kod oteku mar chung' ne oganda kendo ni pok odhi yo makare. King'iyo sani nyaka nyo Raila Amolo Odinga nende. Ka jok ma medo nyiso ni giikore mar siro jatend piny William Ruto e telo mare, ng'ato ka ng'ato loso, jatelo ka jatelo loso. To kendo winjo ka moko bende wacho ni ng'ane ok winjo bed ni loso e lo duond bura kata loso e lo oganda. Nyiso ni jomoko neno ni jotelo maloso gin joma berore kendo dwa ni mondo mwandu odhi ne mana gwenge ma giwuokie kopogore kod oganda mangima. Nyaka sani jotelo manitiere e sirikal ang'o gini mwinjo bed ni gitimo kapod ok oyud samoro ng'at achiel manyalo loso e lo oganda kata manyalo dhi dwar e lo oganda mabed piny kod libamba ma ji kombaka mawacho ni koro lemoni to ji odhi godo koni sinji kata ka en agoko kata ka en ng'udi odhi kama kama. Ere kaka idwa tim e kinde ma pod weche mag manyo jal manyalo bedo gi duol e lo oganda dhi nyime? Aparo ni ipenjo maber. Jogo ma jowa mane sirikal thuolo en maregi ni gineno ni ka thuolo yudore to gitimo pok ma riwo oganda duto. Tiende ni ka in jatelo mawuok kata Siaya, ng'ie ni to kik wang'i beda ni ng'ong'o mana Siaya kende, ng'ie ni to Mabei dhi nade, ng'ie ni Migori dhi nade, ng'ie ni to Kisumo dhi nade. To kopogore gi mano, wuothe pinje te, nikech sama ang' ibedo jatelo ok ibi bedo jatelo mobut da pacho ka. Nyaka idhi oko mondo mi idhi bed ranyisi maber mamiyo kiny nyalo lombo oganda. Ka waneno kendo kwa pimo gi ranyisi mar Migosi Raila Odinga, iyudo ni en jatelo ma kata ka nomiye pok matin kata gin mana nafas 2-3, iyudo koluomo gi e dhot ka dhot ma kiny koyudo thuolo mar dhi kata ir owetewa ma joka Turkana to iyudo ka nitie kama odonje mayot. Kodhi e mwalo Nam Chumbi kama ntiere ni to iyudo ka onyalo donjo gi jotelo. Omiyo jotendwa nyaka gine ni giywayo, iwacho ni charity begins at home. Kony pacho to kik ichuo wi pacho ahinya, we gudo wi pacho, wuothe oko bende, nikech migawo momiyi ok en migawo mar jodala, en migawo mar Kenya mangima. Omiyo nyaka bed ni ka ineni gigo miwacho mawuok e dhogi bende gogie chunggi ane matin. Seche moko inyalo wacho weche moko miwene mit nikech dhano nya ilungo wach gi nyiero, to nitiere libamba ma kowinjo gik miwachogo to gichich kodi kendo koro gidwari machiegni butgi. Omiyo nyaka ibed jatelo man gi were wisdom mang'eyo gimonego iwachi, to bende nogo ngero moro ni gima ber ok landre, ok iwuog ne dhi lando ni chiemba ni mita. Gima ber landre alanda kende. Iwacho ni Waswahili nowacho ni kibaya cha jitembeza, kizuri cha jiuza. Gima ber inena nena gi chien kata yien manyago lemo, inena nena ka
maembe nie wi yien kanyo winyo pongo tie yien no nitiere nyaka ong'ino nie tie yien no nikech ging'e ni mane kuma chiemo nitie. Mano e gima wadwaro kuom jotelo gi mifano mano. Omiyo in kaka jatelo manie nafas momi telo e sirikal ne ni konyo jowa. Kik ibed jago no makata kochopo pacho to kata ng'awa nya chopo rangai ionge. Bede jago no ma ji nyagore kuomgi to kata ka ok inyal konyogi bede gi duol moro mamuol makata kiwuoyo gi japiny to kone jatelo ni kata obedo ni ok onyal konya to kamoro paro kata weche mowacho kona gin weche mamiyo chunya duogo machiegni ni kamoro kiny na yud gima ok ayudo kawuono. Aparo ni mano e quality ma jotendwa gi onego bedgo kapod bende waparore kapod waywago migosi Raila Amolo Odinga jatelo mabiro telonwa. Nyasaye ong'eyo ok bi wewa nono, mak mana ni gisani bende wang'e ni nitiere kuonde mane Raila owewa, omiyo apayane no ok waloke. Kisomo muma kane Moses ok ochopo Kanaan gi jo Israel nowegi e lwe Joshua nokoluwo yo mane Moses oluwo, to vision mar Moses to pod ema nodhigo, ema nomwomogo Nam Makwar, ema nodhi modhi manyo gi nyaka piny mane gichope. Omiyo inyalo luwo apayani mopogore gi mane migosi Raila Amolo Odinga luwo, to gikone ni vision mane en go mar bedo gi piny mane gi kwe, oganda mane gi dongruok gi telo makare obedo pacho kaendi ma ywak ok obede. Piem jabeti e kinde ma thuolo odong' e kinde jotelo ma samoro nyalo bedo ni nitie machiegni kod loch. Ng'ane ane madwani mondo nena maber, ng'ane ane madwani mondo atim gimoro manyisora godo, ng'ane gima chal kama e kind jotelo ma samoro nitiere sirikal sani. Ere kaka ma nyalo kelo ber ne oganda kata nyalo hinyo oganda ma samoro negi ka gin ka ji mopogore e kinde mimanyo mondo dongruok ochop ne oganda gwenge ma giwuoke kata Kenya mangima. Ahinya ibo yudo ni sama koro jotelo chako larore e weche mag telo to ng'ato nyalo dwaro ng'ado tie wadgi, nikech koparo ni kotimo mano eka obiro yudo gweth kata kobiro yudo nafas mar mondo mi oyud kaw telo. To muma wacho ni Nyasaye nitie kaka ochano gige. Omiyo daher mana nyiso jotendwa ni kinde ma kamagi inyalo bedo gi paro mar ng'ado tie nyawadu. Ooyo ngima waduto Nyasaye machano ondikonwa kendo ng'eyo ni ng'ato ka ng'ato ngimane biro chalo nade, kanomiyi were mar telo biro chopo makata ok ichuno. Kik ang' idhi ng'ad tie wadu kiparo ni kitimo kamano eka thuolo dibed mari. Nitie miyo miwa nyaka ngeche mang'eny e muma. Miyo manodagi kane osenindo kuom nyathine motho to chunje nyathi wadgi, koro dwani mondo ng'adi diriyo mondo ng'ato oyud nus. Min nyathine ne winjore mano koni oyo miye nyathino pod en nyathina, nowacho gi e chunye. Omiyo nitiere ranyisi mang'eny ma kwadok chien jodolo biro nyisi ni mane kaka telo en. Joseph ma winjo ka chiwo ranyisi ne ni owetege ne omako kode ich lit nikech ne ruoth ne wuon gi ohere, mane gikawo ma gidhi giwite kucho, pod nokomone bedo ruoth. Ka Nyasaye oyawo ni yo mal kare to oyawo ni ayawa. Kineno Daudi manokawo kidi mobago Goliath mochwado go tarni wiye kama ne chwado tek monego Goliath, ne ok wang'eyo ni Daudi ne nyalo nego Goliath. To gima nokonyo Daudi ni sama nochalo ng'ama ne sandre kitere nodhi okwa rombe cha, to kech kae to ba winy gi kidi kare notimo mana practice orako mondo mi sama koro ne koro miye thuolo mondo mi ogore gi Goliath. In kineno tiwaro ni pimo tadni wi Goliath ne tek, to ne Daudi ne en gima yot ahinya nikech ne Nyasaye osewale moike mo ne telo. Jago no mabiro telo ne oganda gi, Nyasaye ong'eye gi kite gi timbene, biro wale kendo biro gole ting'e malo i oganda. Mane kaka piny en gima lich ahinya. Omiyo ok en gima dichun, kitemo chuno bok ti. Mane momiyo nitiere muma mang'eny jodogo bolre kuom Nyasaye, jogo ma Nyasaye omiyo thuolo kalure gi teko mar Raila Amolo Odinga gi Ker William Ruto, komiyi migawo mondo itel ne jopiny, tel ne gatela gadieri, timatima makare. Nyasaye ong'eyo pok ma oikoni kendo sama owinjore ibiro ting'i malo e wi oganda mondo mi itel ne oganda. Nitiere chenro mag dongruoge ma sirikal mar broad based government no chako e gwenge ma Kaluo, ma samoro gin manochaki kata ka winjruok samoro ne pok obet, moko bende nitiere mochaki kinde ma winjruok no obede kinde mosenindo Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Samoro
penjo nyalo bet ni ka Raila mane owinjo bet ni dhiro chenro mag dongruok gi mondo chop kare koro onge, oganda owinjo bet ni timo ang'o? Yo mane ma owinjo bet ni gitiyogo mondo gimed nyiso jatend piny ni lek mane gichako kod Raila Odinga owinjo bet ni chopo ne oganda mane Raila Odinga dwaro ni mondo lek go kelnegi lokruok? Aparo ni gi pacha wuon ok ane ka an gi luoro, nikech nitiere migepe mang'eny mag dongruok ma nochak tim gi ker gi sirkal masani kane pok kata migosi Raila Amolo Odinga odonje broad based government gi ker William Ruto. Bang' kano donjo to thothgi koro odhi mapiyo kendo waduoko erokamano. An gi geno kendo an gadieri ni migawogi ok bi dhi mos, nikech wan gi jotendwa momako migepe motegno. Weche mag omenda ni e lwet migosi Mbadi. Omiyo project ma pacho thurwa ka ok onego moki to entie kanyo onyalo ting'o duonde. Mar ariyo, wan gi migosi Wandai motelo ne weche mag keyo sitima, kata keyo mach. Embe nitie migawo motelo ne to gimbe gibede duol maduong' matayo weche piny. Gintiere gik ma ginyalo timo. Wan gi wuodwa PS Raymond kaachiel gi PSS mamoko Oluga Geni, nitiere gigo ma bende ni e lwetgi ma gimedo chwalo. To gima biro miyo gigi dhi maber en ni wambe kaka oganda wabed joma beyo. Ka ng'ato osetimo ni ng'uono kata bed manie ratichi moyawo bade omosi mondo uti kanyakla maber, wabede uru joma bende riere e wach. Ok ni kawuono iwacho ma kinyi loko ma. Dhano malokore ka saa ok ng'ama ber. Ubede joma jaratiro, ng'ama jaratiro ma ka gimoro nitie ma iwinjo ni kare kendo iwinjo rie ne udhi timo, timuru gino e yo moriere. Nikech adieri ka ok watimo man, wachako kiko it kaka wakiko. Aneno jowa osechako kiko it kamoro nikech laro telo. Ibiro ketho maduong' na nyuola to kamoro kumitera nyuola onge. Jatelo mabiro telo nyaka bed ni onyalo ne kiparo gik ma wacha biro ka. Kionge wisdom manyalo neno ni to oganda dibed kanye mbele chu. Ka paro ni ok nyago kwano ni wi ni penjre to mondo itele nang'o. Ka Raila Amolo Odinga ema noneno gima notimore ne Jaramogi 92. Ka Jaramogi mane joluoro malich nobedo namba 4 e yiero mar 92. Raila otemo 97 mano obedo namba 3. To nodok chien mogo darubin moko ni nyaka kuonga dhi aloso siep mabor. Mo ywayo gi KANU, moduogo ywayo mo support Kibaki, mo medo gerore motegno makasa mane koro wacho ni koro oromo 27. No maya ni kake mayo dhano to no yombo. Tiende ni nyaka ikri, nyaka ibed gomenda, nyaka ibed go siepe kamora mora. Gigi ok nyalo loso ndalo 2-3. Kaw thuolo, omiyo kaka oganda wadog chien matin wapenj ni to ka ok waikore ere kama dwa yude lo konyruok maber ma chwalo oganda mbele, nikech telo imanyo mondo mi wachwal go dongruok. To ka ok wanyal manyo telo mar chwalo dongruok ne wadwaro mar wating're go malo wawegi to wabiro wito oganda. Omiyo daher mana mar nyiso jowa ma e positions mag telo ni kik igo ibuya mi keth gima deber ne joganda. Omiyo wan gi thuolo mar nyayo gigo mabeyo mane wasechako e sirkandni. Po nono ni thuolo nitie mwanyalo paro mopogore. Yes. To wapar. To gi sani onge tiende wakik it ma iwach ma kawuono kiny iwach machielo. Ma ka ng'ato chiko ite gima ne iwacho dweche 2-3 mokalo gi gima iwacho sani to chalo piny gi polo. Pogruok mabor ahinya. Magi gik ma ang' biro miyo kata jopiny kata jolibamba ma bende dwar mako kod osiepe weche mag dongruok koni awa. To jogi gichalo nadi? Tadier makende bati. Wan kako nagi. Yes. Ne wago kuch watene Raila Amolo Odinga. To sirkal nodhi e lwet William Ruto. Lwenyo osebedo kinde higni 2 ma sirkal ne nochako mane ji odhi omosore. Wakawo migawo mane pok waneno nyaka ne Kenya chakre omenda jatudwa emotele. Wachako wayudo weche mag sitima mabe ok en migawo matin. Wayudo arita kwe, weche moko mane ok yot nyaka chien kacha. Ere kaka dwa tigi opportunity ni mondo mi chien ka wabedo gi sirkal machielo to ok wachal jomi jo karibu, wachalo joma ni gi ratiro mar bedo e loso sirkal mambele kacha. Omiyo nyaka wabed gi paro matut. Sani kik wachak wacho weche mamoko mopogore gi mane migosi Raila Amolo otayo. Mage mwaringo adhigo nyime mondo mi kanyakla wabed wanyalo wacho weche gi moriere. To ka nitiere moko ma bende bet gwenyowa
nitiere kaka dhano nego ga bura. Ang'eyo ni wan gi jotendwa moyier ma jatendgi mar duol en migosi Nyikal, Dr. Nyikal. Moko be udho go e duol tuwuoye kaka oganda. Telo imanyo mar dongo. Kik obed abeda mar wale siasa ni in idwaro telo nikech ing'iyo ni ting'o badi koro nyaka imany yo ma ka ok okel ranyisi moro minya ting'o badi tiwinjo ka gigi ok donjni maber. Ooyo telo mar jopiny we jopiny ema biro yieri ka in jatelo makare. To kik wabed ni dwachwa kaka josiasa wadwa chwalo mbele kaeto koro odwa tiyogo mar hinyo dwach jopiny. Erokamano nya FCPA twak medo dhi nyime e yo makare ahinya nyakwara mogi kendo puonjruok bende medo bedo mana ote maneno kar ka batira tego mosna FCPA Hesbon Omolo owacho weche malong'o kendo mapuonjo jotendwa in relation to biblical interpretation. Nyabwa mawuok Migori ema wacho kamano. Kingpin nyaka bed ng'at mong'eyo luo kitgi gi timbegi, kama ni luo ae gi kama gidhiye, chike luo and all about luo. Mana pani FCPA bende no wacho kacha. Erokamano batimosna FCPA Hesbon Omolo awinjo twak Honorable Oduo Jakom UDA West Game Ward Rangwe mora ahinya kod kaka utwak e Ramogi TV. FCPA igilo wach Dr. James Nyikal e twak mari sani ka ing'iyo weche ma oganda kata jotelo winjo bed ni giwuoyo. Kisewinjo kata mana wajumbe ji wuoyo kuonde mopogore opogore. To samoro ginyalo bet ni giwacho dhok ma nyiso ni gisiro lwedo jatend piny, to jomoko bende nyalo neno ka gima gigoyo mondo giberre kigin giwegi jood bura makaluo. Ma thuolo winjo bed ni gitimi ang'o? Winjo bed ni giwuoyo yo machalo nade manyiso chung' achiel kata riwruok achiel. Mar ariyo ni wacho ni ji winjo bed ni wuoyo ka nyiso chung' mar riwruok ma ng'ato kata jalibambo ok bed godo gi to. Demokrasia mar oganda makaluo winjo bed ni koro dhi bedo machalo nade mondo kata kopo ni oganda bed ni wuoyo gi duol achiel, to samoro nyalo bet ni kata jok manigi paro mopogore ok nen gi kaka jok mandhogo kata mani kod ndhogruok moro matemo ng'ado tij jowetegi gi piny piny. Erokamano ahinya. Aparo ni oganda mag luo ahinya kotelne gi jaduong' Dr. James Nyikal en gi thuolo maratipo mar temo riwo jotelo moyier mondo mi gikuoth e duol weche ma ginyalo wacho ka gichopo e nyim oganda ahinya mar riwo oganda. Nitiere bende thuolo ma nyaka wawene jogo man gi paro mabet ogwenyore bende nyalo wacho pachgi gi. Mak mana ni pachi kata kogwenyore to bede gwenyruok moro ma ok machalo ka gima ji dwa gore. Paro be pod inyalo chiwo pachi nikech gimoro achiel inyalo wacho e yore ariyo. Inyalo wache mayom ma pod point ni donji, to inyalo wache yo moro ma by the time itieko wache to gimi iwacho ji ok winji achaya gi kaka iwache ma ji chiko ne it. Omiyo language bende nitie kaka iwacho weche. Kamoro inyalo koni oyo anto gi pacha to aneno ka kuma ne wadhiye ni ok ni kare kata naneno ni wadhi kama ere kaka dwa go bura mondo mi wata weche gi yo mopogore. Koro ukwongo udhu go bura e duol uwacho weche gi mondo mi kuwuok oko to uwuoyo kaka jokanyo no ma jokamoro achiel. Kata kamano demokrasia nitie. Ok inya chuno ji te mondo bed e dhot achiel. Mano bende jaluo kohero. Jaluo kohero ng'ama diye. Odwaro ni ka nitie thuolo tiwene embo wacho pache. Ka pachi ok nyal donjone ma ok imanyo yo ma pachi donjonego to weye gi pachono. Mano be ber. Mak mana niya wanyalo pogore paro gi luor kendo gi hera. Aparo ni mano emonego bed ni wabedo go. Miyo jogo ma pachgi nyalo bedo ni beto gwenyore to gigwenyo yore mamuol. And ahero weche moko masebedo ka winjo ka migosi Dr. Oburu Oginga Odinga masani kore jatend kweth mar ODM ka osebedo ka wacho kotemo ywayo jogo ma kamoro ni neno ka gima no obalo. Aneno kogo bura gi jood bura moko mane iwacho ni koro ne neno ni gin koro owit gi tenge nikech chama gi napani nitiere weche moko ma utiko ni imanyo gi yore mopogore gi mar jopiny seche moko. Koro mano miyo jomoko ne bedo gi to ni kamoro ani ng'iya mopogore koro ok nyadwara machiegni. Koro wachak chon. Iwacho ni chako chon nolodhi ajuoga temo riwo wichno en gima ber. But gima duong' en ni wariwo oganda to wabed ni wariwo gi e yore mar adier, wabed ni wanyalo miyo gi thuolo mondo giwach pachgi, to maduong' moloyo
walore gi wach, lomba gi wach manyalo miya adar kumae abiro kama intie. Kane an paro mopogore nikech an gi rieka ma paro ni bet oloyo mari, to kimiya paro maliw tanyalo loko pacha. To kane pacha opogore gi mari nikech kamoro pesa nowuothe kata nitiere singo moko manochiw, mano to kata wach ni machal nade to ok ibi loko pachi. Ng'eyo kaka nondho gi Yesu, nitie kama ne ka koro openj ni to Yesu ni wagure koso kik wagure. Joma nonge gima nadwaro nosiko manogure, to nitie nyaka joma nokoni ang'iyo kata ane ma ng'ado bura ok aneno makosa ne, remo ni ok adwa nodong' e wiya. Aparo ni mane e paro monego wabedgo mondo wisdom were moro donjnwa, ahinya ahinya jotend Luo mane nie ginene chama mar Raila Amolo Odinga. Un gi pek kendo un gi migawo maduong' mar neno ni kik uchal jomopogore kata kapok liel otuo, to usechako pogoru ma koro kelo ng'e adieri gi miriambo koro bedo matek. Aparo ni nyaka wadog chien, jogo buche kata bed mani ji balo ni gidhi ataro, to gibalo yo moro makelo luor, kendo gibalo yo moro makata kipimo ne joganda to oganda neno ni atitera kanye. FCPA erokamano kuom yiero Ramogi TV mar mondo watwag odiochieng' ma kawuono kata odhiambo ma kawuono. Wach ni mogik, Jaluo en koro nyako maber madiedo e pap kendo mbele owelo, joma ng'eny nyalo hero gombo loso kode. Ere kaka koro oganda nyaka koro pog jamiriambo gi ng'ama wacho adiere e kinde milombo oganda Luo e kinde ka koro ji yiero mag 2027 e dakika achiel? Aparo ni mokwongo Jaluo gi sani nitiere weche mang'o nyaka wayiere mokwongo. Kako nagi be wan gadieri ni waikore golo achiel kuomwa mondo dhi olar kom mar ker? Kako nagi ka ok waikore, mane penjo monego wakwong waduoki. Ere jagono ma ka wariwore go gi sani to wanyalo dhi go atua mambele e yor dongruok, kapod waikore mondo mi kiny wabed ni wan gi nyalo mar bende laro kom mane migosi Raila Amolo Odinga ne dwaro. Mar ariyo, wan kako nagi, ere kaka dwa penjre mwagore puksen ni to wan pachowa ka ang'o mamiyo jowa thoro bal? Be wanyalo timo yiero wa mondo wayier jotelo ma jopiny dwaro? Be wanyalo penjo jogo mwayiero mondo tine jopiny? Kik ibed ni iyiero jatelo to kosedhi kacha to koni an adhi tiyo tij baba. Owach ni gimo dwa timo. Baba ero koro onge. Idwa telo ne jopiny e yo mane? Tendi chal nade? Bede accountable nikech wasebedo gi devolution higni makoro dhi mang'eny. Pesa mosechopo e county ke county thoth e counties wagi. Accountability for public resources rach ahinya e thur Luo. Kidhi assembly ma en oversight, nitiere ng'ikruok marach kabisa. Omiyo nyaka wago puksen jotelo mwadhi yiero, an nyaka ging'e tijgi kaka jotelo. Wan gi thuolo mar yiero jotelo makare, kik wakaw thuolo ni kendo wachak wawiti ni wayiero jotelo nikech ng'ato wacho no dhi kedo gi baba. Baba e sani onge, dhi ked ne jopiny, mane kidhi moro baba kamoro amora nitie nikech notiyo tij konyo jopiny. Erokamano nya FCPA Hesbon Omolo, puoch gi pak kendo erokamano nya kuom loso gi nyikwa Ramogi Ajwang' ng'ado paro maliw. Ote omedo bedo kama ng'eny. Nyakwa Ramogi in bende michiko iti e twak marwa mar duol kana asebedo ka ilote Vombija. Erokamano ahinya. Weche ariyo madito ni nyaka go kwano ng'i kendo go tarubini to en ng'ama koriwruok godo nyalo kelo ber ne oganda ka oponi oganda pod onge kod ikruok mar chungo ng'ato madhi bede kom tend piny. To kopogore kod mano to jogo miyiero gi jotelo ma omenda lwar kuom gi mwandu mag jopiny to tiyo machalo nade? Nyaki penjri mano ahinya Nyakwa Ramogi mondo dongruok oyware machiegni kodi. Nyinga en George Bati, elo ima ini wuon ineno twak marwa mar duol, elo FCPA Hesbon Omolo ka achiel kod director mara bende obaro gi yawa duto mosiro twak masani. Nyinga en George Bati, aromo kodi saa 3 weche manyien mag Oimore ma en Ramogi TV. Oriti masani.
Walando tho mar Hillary Otieno Onyango en wuod duto